ma dhi nyime kaka wuono ni eriwa ni e gwenge ma Nyanza. Adwaro ni mondo watudre gi VOJ ka intiere gwenge ma Nyanza. VOJ chal nade, uwa kanyi okinyi tusechopo kanyi? Erokamano nya Father Milton Ochieng Jakablak, wawinji maler ahinya ka wan e dala mar Sondu. Kawuono ne wan aero gokinyi wadhi nyaka Katito, sani wan Sondu. Kowuok Sondu ka wadhi nyaka Kadongo to watiyo gi Oyugis odiochieng' mano ma kawuono. Nikech sa agombo ni wagoye mbaka gi ji ariyo kende. Wan gi miyo moro ka ma bende wasemiye mor makende. Wasesambaza ne furaha gi Safaricom, Ramogi FM gi Ramogi TV odiochieng' mano ma kawuono. Mama iluongi ni ng'a? Mary Anyango Ongudi. Mary ni ng'eni nyalo loyo mich kawuono. Iwinjo nade? Amor ma Christmas ayaw piach. Amor. No penji ang'o miloyo mich kawuono? Neno kiting'o iting'o gweno, thuon gweno ka gi mich momi gi Safaricom. Safaricom oya penja mana gik matin ka be anyalo. Tasewen anyalo nikech penja as gik mang'eny ma Safaricom openja. Tamor gi Safaricom nikech an damu ya Safaricom. Erokamano nya. Gweno ni idhi pidhe koso idhi rito godo welo chieng' sikuku? Ma dhi rito godo welo chieng' sikuku adachamo rang'iny mamalo. Erokamano ahinya Hamilton. Mano en ranyisi makende ni mich nitie kae motiap kabisa. We awuo kod iluongo ne Owako ma bende achiel kuom apisa mag Safaricom. Ne wawuoyo kodi gokinyi to ne en kit mor mane jopiny ne nigo. To en mor ma wamedo lando ne jopiny nyaka wachop nyaka dala mar Oyugis. Sama koro wan Sondu ka, en ang'o ma ja Sondu geno neno sani? Gima duong' mwakelo kawuono Sondu kar ka, pod wamedo mana kelo mor mwasebedo kwa wuotho godo e piny mar Luo. Nyoro ne wan piny mar Siaya kaunti, kawuono ne wachako gi Ahero. To gima duong' mwamedo kelo nu kar ka, wamedo mana kelo nu mana mor makende. Kwa kelo nu mor to bende wamiyo puonj makende kaka gik mwatimo e Safaricom. To maduong' e gimomiyo wawuotho kaka sambaza furaha, wakelo mor e gwenge ma wuothe. Gin kit puonj mage ma kawuono uchano ne joma wakadho kuonde ma gintiere? Mang'eny mwachiwo kuonde ma wawuothe. Achiel kuom gi wawuoyo gi vijende, wakono gi kuom gimiluongo ni ESUK. Kaka sani wadhi bedo gi nyasi maduong' madhi timore e gwenge mar Masinde Muliro University, kama wakele vijende mang'eny mabiro gi talent margi matindo tindo ma gintiere godo, kendo wapuonjo gi gik mwadhi timo ma ginyalo tiyo godo. To yo makende ma ginyalo donjo godo e ESUK, o-dial e simbe kacha *555# to donje e ESUK. Kose donje e ESUK nitiere games matindo tindo monyalo ginene, kendo jaloch ibiro mi gari e loch mar ESUK no. Gima madhi timore Masinde Muliro. Mano timore kiny chieng' tich abich kod ngeso. Madeni kiny uchiwo nyamburko ne ng'ama Gen Z, ng'ama kijana, ng'ama youth? Ng'ama kijana, ng'ama youth mo odonje e chenro mar ESUK, odonjo kawuono. Wan gi piem mantiere midhi timno, idhi time Masinde Muliro. Koro ng'ama ni youth man gi talanta manyalo donje ESUK, warwake Masinde Muliro e odiochieng' makiny mondo dhi riwre gi joyudhe mamoko mantiere alwora mar Nyanza ka to kod alwora mar Western, mondo giduto te gikel talanta margi no te gidonje piem machiel no. Ma en piem midhi tim en tugo. Itugo kintiyo gi mbui. Kamano. Erokamano anyang'e ni wabiro dhi nyime kod go kod mbaka kinde mabiro nyime kaka wamedo sudo gi jopiny. To daher mana ng'iso jopiny Milton Jakablak ni waiko ne jopiny gik mathoth ndi. Wan gi diek miloyo, wan gi gwen miloyo, wan gi credit mochiwo, wan gi simbe michiwo, kaachiel kod t-shirts, umbrellas, wan go gi mwandu mopogore opogore mag Safaricom. Iye ka bende wan gi Lin Rabogi, wan gi Kasuku Rafael, Mine Jaki, Jabelo number 1 gi Belo number 2 bende wan go ka, kaachiel kod team mar Citizen Radio gi Ramogi FM bende wan go ka gi Ramogi TV. Ka kamano Milton, wan wasambaza mana furaha kod Safaricom koke kaunti ma Kisumu e dala ma Sondu ma thurgi Ombija nyakwar go kucha pesa. Kawuono wanyono thurgi kendo kawuok ka wadhi achiel kachiel nyaka stage machielo ma en thurgi Ken Muga to tiyo gi Oyugis. Erokamano ahinya kuom miwa thuolo, warwako jowinjo te kendo joneno te gi joluo te mawinjo Ramogi FM kendo maneno Ramogi TV. Ni waiko negi mich makende masikuku mar Christmas kod Safaricom sambaza furaha ikrisi. Erokamano ahinya VOJ, wayudo lipodno makare kendo aneno ka ji medo yudo mich modhuro magin kaachiel gi gweno, diel, kaachiel gi mich mamoko. Nyako Ramogi, wabro kawo yweyo mar ariyo e chenro mar Migago, to ka waduogo pod wan gi mathoth mwaikonu, kik idhi mabor. Naitwa Francis Njoroge Wanjiru,
Nimetoka Thika na nafanya kazi ya Madrid. Nilicheza na 99 shillings super jackpot, nikapata bonus ya 13 out of 15, nikapata 161,465. Nitafungua biashara yangu